thieth manyasani no. Koro wadhi mag motendre kod nyalo chulo bei mar thieth kata nengo mar thieth pacho kae no eno kani idwa chago nomba kani chon ne chule gi NHIF sani oloke ni SHIF kata SHIF nyiso matut kotendre gi magi bende kita chudo mar thieth kata kit kojolo mabende konyo wetegi mag thieth ni nyalo chulo bei kata thieth mar nyarogno. Daktari ing'eni chon andira choni tuoche maka mag nyiroke mag pressure mag sukari ne gin tuoche mane mako joma nigi pesa ma lute gi duto, lakini sani ni kono aneno ka piny Kenya ka tuoche ma oyiengore ahinya sani ok en weche mag infectious disease kaka ni nyaldiema kata mana malaria. Sani tuoche ma sani hinyo jopiny non communicable disease, wach mar pressure, sukari, weche mag cancer gidwa hingore ahinya. Moyudo ka ng'ato en kor gweng' to oyudo tuo mar pressure, oyudo tuo mar sukari, to kidogo bebe ok otim follow up maber, nyiroke ne odhi ofail, koro oyudo tuo. Koro no chuno mondo ji ong'e ni to tuo ma beche tek nikech familia adi sani ji adi Kenya kae manyalo chulo 27,000 wik ka wik gi joma tin. Momiyo ka nitiere NHIF kane chon ne chako ne chulo ne ji dialysis mane timono, to bang'e kane giyudo nok mar pesa ne giduoko ma reduce ni ko dialysis itimo diriyo kende, koro mar adek cha ichulo kendi. To koro kane sirikal obiro manyien to wacho ni dwa tim nade mondo wakony jopiny ka jopiny chunygi chandre weche mag thieth. Emane kono kel chik manyien miluongo ni Social Health Act ma yie kanyo nitiere wach mar primary health ma ikidhi dispensary kata health center thiedho mano. To dochako dhi okaw ni weche mag tuoche ma yware gi chronic disease, tuoche mok changi gin tuo mikod dak go nyaka chieng', gin kod thieth gi oket fund go ni emergency critical and chronic illness fund. Ma koro wach mo ni kani ng'isi ni NHIF ni oserumo koro kunyal thiedhi gi kad ni, en koro wach ne odhi ka gimo dhi rumo. En sani ka in gi tuo ma yware kamano in koro sirikal chulo ni gi fund mokel manyien. To fund mar adek ni social health insurance ento en koro ming'ado go ji ma en ng'ato ng'ado to chule kata ka nyalo bedo ni gi tuo mar nyarogno to malaria owuoyi, koro en odhi thiedho malaria kitiyo kanyo to dhi chronic illness fund cha be thiedho. Mar adek en ni sani koro ochulo nyaka weche mag transplant, nikiyudo ka ng'ato yie mi nyaroke mondo okonyi tidhi to ichul gi nyarogno. Chon ne ji dhi timo transplant no India, Spain, South Africa, lakini sani koro watime Kenya ka kendo NHIF chule. Omiyo dhi miyo jopiny fungruok manyalo konyogi nikech thuolo kaka luo bang'e ni yuto apod tin onge kama idhi yude pesa. Ka gi dheri moro be me dwasi moro ma kogol chak to kikombe achiel kata ariyo, koro ka familias mang'eny anyuola mang'eny oseyudo dhier kendo osedonje midhiero gi wach mar tuo mawacho gi dho ngere ni we are one illness away from poverty. Ni ng'ato ka jatuo achiel kendo donjo ni to ibo uso dhiang', bo uso lo, nyithindo bo high school, to bende in the end odhi no olal ngimane to mwandu bende osetigo kimanyo go thieth. Omiyo wach mar social health insurance fund gi act wano morowa odho nitiere kuonde moko be mombek ni ma onyalo wacho bang'e. Kuonde mombek ni ogen mari koro nitiere for example